Mar Safaricom e gwenge ma masawa mar piny Kenya kawuono donje odiechieng' mar ariyo. Safarno mar hingo higni 24 nyaka kambi mar Safaricom ne chak chiwo chenro gi mapachoka ochopo e kaunti ma Nyeri kama no chakore gi Othoya nyaka boma ma Nyeri. Marwa Fredrick Omondi nigi ler. Mar ariyo, jodak ma masawa odhi nyime gi rwako kambi mar Safaricom e gwengego. Seche ma kambino timo limbe e gwenge duto ma pacho kae, ma otisin Safaricom sambaza furaha. Safarno chakore gi boma ma Othaya, kama jodak oyudo thuolo mar romo kendo mbeko gi jolendo mag hero mag Royal Media Services. Oganda ma kaunti ma Nyeri moting'o nyaka joriemb apiko oyudo mich mopogore opogore kaka simbe, gwen kod diek mag Christmas. Ambazo tumeweza kutayarishia mashabiki wetu ambao ni wa Inoro FM. Tuko hapa na Safaricom tukisambaza furaha. Moko kuom joloch mag michgo ne winjo wach mar Safaricom sambaza furaha kokale e wang' jowi mar Inoro mane bukambi mar Royal Media Services. Hata sikujua ni nini napewa kama ni kuku au ni uga. Sasa vile niliambiwa ati ni busi, hata siwezi sema ni nini nisikia. Leo kwanza nimejisidia simu na mimi siwezi sema kitu. Ni kuambia Mungu awabariki sana. Tunakuja hapa kusema asante kwa wateja wetu. Kwa miaka 24 ile wamekuwa na sisi, na pia tunataka kuuliza kama wako na mashida yoyote ndio tuweze kutatua. Jodak makaratina bende okowe chien ka customer chiel madhialo dichieng' mar nyuol mare kawuono odhial gi mich mar diel gi kambi mar Safaricom. Niko na furaha isiyo na kifani leo. Leo mimi ilikuwa siku yangu ya kusherehekea kuzaliwa kwangu. Na hao Safaricom wanasherehekea utumishi kwa wenye nchi wa Kenya. Odiechieng' makiny, Safarno dhi chakore gi boma ma Nyeri, kochomo Mweiga, Chaka, Narumori, Nanyuki, Timau nyaka Muuga. Fredrick Omondi, Ramogi TV.